Morenyi kwa mugiro kama na nyoko mkitera mugi TV kaune wangsae chenro mara ngichwelo kama kile nweche menyin mosebedo katimore pacho kagi kuonde mamoko wantiere kagi Belinda Phillips nyarge makala kaka jaluko marwa kaso bange e buch jopiny wabrogo mbaka gi Babu Owino. Babu Owino en jaodu mbaka dumato kel kuom gene jatend piny Kenya William Ruto sani luorore Nairobi ka pokwaneno ng'eny gi kowuotho kode. Nitie wach moro iye ka mane mbaka mwadhi goyo. Imbe dwa irinjo pachi 3:6 eka kinyalo yudowa. An kaka pile nyinga Mbija jandingo panga jonyaka tendo Mbija taya nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien mawan go. By strengthening our health financing strategy, including the Social Health Insurance Fund, we aim to achieve a more sustainable, locally driven response to HIV and other public health challenges. Migao mar thieth nigi fuok mar siling bilion 30 bang' Amerika chungo sir mage kar jotuo mag ayaki yuago pek e yudo thieth kod yedhe. KJ nimemwongeza milioni 30 ya kupanua Technical Training College ya PC Kinyanjui. Ndio vijana zaidi wa Dagoreti waende pale wapate elimu. Jatend piny William Ruto medo luorore buore Nairobi kako chiwo singo madhi muonyo milionde modhuro mag omenda. Koro ka okelo nyathi nigi kore nono, nyathi wenge ni koni ukuot ma ok nen, dhoge ni ukuot, dende otimore kamano. Oinye en gadhola mang'eny kabisa e toke. Nyathi ma jahigni 2 nigi rem bang' wuon gi rodhe marach nikech gwandruok mane gin go gi min mare ma bende en japuonjre e sekondar. Ero kamano, piny owacho kwa mondo omedo omenda mar sekta mar thieth mondo konye dino fuok mag thieth ne jotuo ma nigi ayaki ma sirikand piny Amerika ne oweyo siro. E twak mano okelo kanyakla jokanyo mag sekta mar thieth, tend counties kod od bura oyangore ni nyaka giko higa ni migaono dwaro ma ok tin ne siling bilion 5.2 mondo nyiew yedhe mag kedo gi mar ayaki ne jotuo milion 1.4 mani pachoka. Kaka Judith Omondi leronwa counties ma otelo kaka Kisumu, Homa Bay, Migori kod Siaya e kind mamoko okwayo mondo piny owacho oyang chenro makare mar siro. The Honorable Donald John Trump. Nyakanetelo manyien mar piny Amerka bok margi chiwo sirko riwruoge mane siro thieth ahinya to mar ayaki e piny mangima. Piny Kenya yangore ni nyaka sani ni kod rem mar omenda maromo bilion 30 mar chiwo thieth ne jotuo mag ayaki e pacho ka mangima. Odiochieng' ma kawuono riwruoge ma opogore kama oriwo migao mar thieth, tend counties, od bura e kind mamoko obedo kod twak mar manyo yore ma idhi bugo do bugo ma owe mar thieth mar ayaki. We are thinking about 5 billion as a stopgap measure to take us to the end of the year, and then for the health information system, the 140. So our immediate ask for the supplementary for this financial year 2025-24-25 is about 5.2 billion. It's easy to start by saying that we actually improve the budget. Well, that then comes to the National Assembly. We look at the budget a lot. Jalup Gavana ma Kisumu Matthew Wili mabende ne oyuoro iromoni okwayo piny owacho mondo mi oyang chenro magin go ahinya to ne counties mani kod jotuo mag ayaki ma odhuro kama oriwo Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya e kind mamoko. We expect the ministry to the PS all to tell us steps that they'll be taking, especially in the 10 counties with the high disease burden. I must say that I've been sitting here, I'm getting back to Kisumu, and I didn't quite get that. We are also committed to expanding local manufacturing capacity and reduce dependency on external sources. By strengthening our health financing strategy, including the Social Health Insurance Fund, we aim to achieve a more sustainable, locally driven response to HIV and other public health challenges. Paro ne owuok mondo mi ti kod omenda moko mag SHA e siro thieth mag ayaki, gino ma pod ne okelo twak mager. Jotelo moko koni nyaka tim lokruok e SHA
eka par ka obiro nyalo konyo jotuo mag ayaki. The proposal in this to integrate HIV, TB, malaria in SHA is a legislative proposal. It can't just be a statement. So if you don't have a legislative proposal currently being discussed, then we are not making headway or progress. The figures in Uganda and the figures in Kenya on HIV are the same. What is the difference between Kenya and Uganda? Uganda is producing drugs for HIV. So those are the serious discussions we should be having here. How do we get a local manufacturer for these drugs that are so useful? Kopogore tuo mar ayaki, thirne malaria, chanjo ni mama bene nyaka sani tek twak ma ichano bego ka osechak mar ayaki. Dithomoni Usonga Samuel Atandi oyier Nyalodia kaka jakom komiti mar loso budget kendo kao kar jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro e kinde matindi Mwale to na oyier mar telo ne komiti mar ng'iyo tije omenda jopiny kata PAC. Jafombo maro mar siasa Chris Owino miyo ler mar wachni. Ndalo machuok bang' ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto keto kogio girimiti mar tiyo kanyakla, duond bura mar ODM oyudo loch maduong' e yiero mag jokombe mag komiti mag od bura. Jaod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi oyier Nyalodia ka jakom manyien mar komiti mochung'ne loso budget kendo kawo kar jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro. Samuel Atandi dhi bedo jaod bura mokwongo duond bura kod sirikal kuom telo ne komiti mopugno mar loso budget kendo pogo chenro mag dongruok e gwenge duto ma pacho kae. Lemo makamano osebedo kae telo ne kod duond bura manie loch e historia mar od bura maduong' ma pacho kae nyaka ne piny Kenya yudo loch e higa mar 1963. Ramogi TV oyudo thuolo mar twak kod jakom manyien mar komiti mochung'ne loso budget Samuel Atandi. Ndiko budget pogo pesa te mar sirikal kendo hakikisha ni pesa mag sirikal itiyogo maber kuonde piny duto kendo tich mayot. Omiyo adwoko erokamano duong' ni komiti mar od bura kendo maduong' mogik en ne adwoko erokamano duong' ni broad based government, nikech ing'eyo ni wan kaka jo-ODM wan members mag opposition. Onge chieng' ma opposition nyalo bedo ni nyalo migi tich mar bedo jakom mar buche mag committees mag sirikal. Committees ma ODM osebedo ka nyalo tayo od bura gin committees mag oversight mag pingo sirikal, committees mag cheko sirikal kich osebedo ka wan oko. To kaluwore gi nafas manyocha wanwang'o kanyo cha jatendwa oketo wan mondo watim machiegni gi sirikal mar William Ruto. Omiyo koro wayudo ni wanwang'o nafas ma kawo jakom mar budget. To onge oganda waka ma joluo mosebedo e komni. Jakom machon mar komiti mar loso budget Ndindi Nyoro ne oyudore e nyong'ong bang' moko kuom jo od bura saye kuom tiyo marach kod lemo mare e pogo mwandu kod chenro mag dongruok ne kar chung' od bura mar kende kendo jwang'o gwenge mamoko. Achiel kuom gwenge ma osebedo ka yudo pok matin ne chenro mag dongruok gin gwenge ma Kaluo. Samuel Atandi ni kod chenro mage ne gwenge ma Kaluo. Gima duong' ma nyaka wacho ni adhi achia budget mar piny te. To ok kata Luo kende. Nitie kuonde mang'eny kata mana kidhi pinje Western, jo Mombasa, kuonde te kata mana across the country nitie shortages. Ukambani kidhi yudo ka kuonde mang'eny onge yore, onge stima. So ginen budget mar piny te ma ok wanyal wacho ni wadwa dhi tiyo ni region achiel. Wadwa ni wadwa rango issues man go Nyanza kaka mag stima, mag barabara alongside other regions. Nikech gini ngir jopiny to parliament oting'o wajumbe te. Mopogore gi Samuel Atandi, jaod bura mabutere Tindi Mwale bende oyier ka jakom komiti mochung'ne ng'iyo ka sirikal tiyo kod omenda mag jopiny kata pak. I'm going to make sure that public funds are prudently used, and those state officers that misuse, as Parliament and as Public Accounts Committee, we will push them and even surcharge and bring them to the law.
ODM benen gi geno mar dhi telo ne komiti mar thieth, komiti mar ohala kaachiel kod jotich e yiero machielo madhi timore odiochieng' makiny. First, to congratulate you, Honorable Watandi, on your ascension to... Duond bura mar ODM ochako pono lew mamilimili mar keny margi kod piny owacho mar Kenya Kwanza bang' kawo tend komiti 5 madito mag od bura mosebedo ka imako kod piny owacho e kinde mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Jotend arita ma Nyanza kod hoho mar Okak oromo kendo yango kenge mag neno ni kwe obedo Transmara manie tong' kaunti ma Kisii kod Narok. Gigolo siem ne ji ma chiel kende bang' gavana ma Kisii kod Narok bedo kod romo mar twak kod oganda ma odak Transmara mondo gi kwe maonge kuor mosenene gwengego. Duol mochung' ne neno ni oganda odak e twech achiel NCIC bendo kwayo jogo modak e gwengego mondo nya kwe. Magi timore kinde ma jopuonjre osechako dok e sikunde ma nyocha gidarie kaluwore gi luoro mar lweny. At Kiango, on the border of Rift Valley and Nyanza, specifically because we came here to confirm that actually peace has returned. And we are happy that so far so good. Calm has returned along the border, and we came today to meet the peace committee members. What is remaining is to further cement this relationship. As our RC had said, this area had enjoyed uninterrupted peace for 20 years, and we like that to continue. Serikali yetu imekuja kutuletea amani na vijana yetu wanaongozwa na wazee na watu ya boda. Tunataka amani ya ilitokea iliangaisha wengi, na kubaliana hapa ya kwamba kuanzia siku 3 iliyopita hadi leo na kuendelea mbele tutakuwa na utaratibu ya mpaka ambayo makosa ikitokea kidogo sharti wazee wafuate hiyo pamoja na masystem. Kanyo wuoyo nyara sena in nyathi molal yen oro
very much excited. What we are looking for is to see to it that a gazette notice or legal documents are done. There are the journey of transition to human resources, so in terms of additional specialized services. In equipping those organizing movements so that Georgia oko ni ler mar wachno kwa Mombasa. Ajeni na nyathima potin no korka no asikul. No biro go lam kaka nyithindo manyiri goyo lam. Ne en ywak kod kuyo ne anyuola Jena Chieng, nyadendi mane okwany ringre kokengi mosoe gunia e gweng' ma approved e Likoni Mombasa dwe achiel mosekalo. Anyuola mosenindo mane ochopo e kar kano ringre ma Coast General Mombasa, ywak ni nyaka sani onge kata mana achich achiel ma osemaki ma itudo kod nek mar nyargino mane olal tarik 7 dwe mar 2. Nyaka sani pok aneno ng'ama gisemako to dine to noseduogo ni en nyathina. Koro gimoro amora adwaro haki mar nyathina. Adwaro haki mar nyathina nikech nyathina ok nyal ng'ad ka gweno gima kosore ng'ato. Naenda ka oting' nyithi nyamera nyaka sani. Koro ng'ato ka ng'ato wuok biro menyo, nyathi nyamera no biro menyo to dok nono. Gasedhi nyaka kuonde ma osiepene ne nitie kaka ne dise nyisa ni mondo atim. To onge kata gima gisakonyowa godo. Min mosenindo mawuok e gweng' ma Kokoth Kateng' ei Pala Homa Bay County koni ne obwok bang' winjo lendo ni nitiere ringre nyako mane okwany Likoni ka ondni mamoko mag del. Opimo ni remo ne kang' ne pita nyathine mane duche yom Sambweni e kaunti ma Kwale juma achiel bang' nek mare. To no jabudho ka kogochona koro achich ni nyathina ang'o miyo kogochona ga. Koro koromo chieng' Thursday to chunya ochako chich. Ng'at moro ni Likoni kae. Koro awacho ni koso nyathina na achich nikech remo pek. Ogi chieng' Saturday moro to ng'at moro onyisa ni noyudo wich wiye 2. To wich achiel rambanya to achiel ok rambanya. To ng'ato biro na gi picha moro to awacho ni ma nyathina nikech nyathino ok nyal tami. En nek ma bende ne ose malich mokalo gi moko kuom jotelo ma Likoni mane onyiso bila mondo mi otim nonro mapiyo mar yango jogo ma itudo kod nek ma kamano. County Commissioner, wewe ndio chair kwa kaunti nzima kwa mambo ya usalama. Can you just please beef up security in Likoni constituency? Can you just see those perpetrators? Tunataka tuwapate wale perpetrators na tujue the reason why hiyo kitendo imefanyika. Kora jeni no wacha ne mama nyathimo gikne. Matimo miranga ne wadhi amenyu kora sebedo ng'ama ng'ongo. Nyathina ne kanugi kodhi menyo nyathina ok omenyo. Kata kamano, gima mako dhogi en kaka gibiro dhi iko ringre no maonge fuondni mamoko mag del ma ok oyude nyaka sani. Ne odwa yudo lwedogi ei gunia ei ot moro kamaendi magigo nitie ka. Koro chakre bam nyaka tielo onge. Ok ni ka sama gima otimo ka kolielo timo ma ng'ato yang ka ng'ama yango gweno ni to gitimo uchunguzi mathem. Gitim ka ima kode be kata nyathigi mondo ong'ade ka ong'ad nyaminwa ni de chal na ginade kapo ni watgi mondo ng'ade gitimo uchunguzi gi chuny achiel. Geno mar anyuola ne yudo fuondni mamoko mag dend nyargi medo mana karumo ka koro kwayo margi en ne obila mondo mi otimie nonro mapiyo ne yudo fuondni kamago ka Pero what do you want to work man? Wanataka Josiah kumetani kwa mabaya ya 2015 Kenya
stinga kanyo marapugi kamanya no mugitivi ma pasta umute margemo nyinyo sna do taduto di ala ne kamanya ma ugi into ngol ne ma kudika again makaya ni yuga you always want to go chulo talwen you mola chieng no dala ni no nyakato www.royalmabati.com weche kod chike mantie nyakalo ok ginyal weyo atimo ala First for to nwayudo ni gini en gima ber ma lo yudo gi manie nyosi mar
hapa wakatubaini customer sana ya simu wananchi watu wa sana watu wanapata kwa njia wanafanya wananisukuma, mwingine ananipiga, wengine wanachukua socks wanavaa kwa mikono, wengine wanavaa miguu. Mombasa, no na kwa hivyo wahalifu awe ni yule anasimamisha mwingine anapona mali ya mwingine, yote tutashughulikia vilivyo, na tumeshika wale tumekamata, wameenda kutini na wengine tunaendelea kuwasaka. Mhalifu ni mhalifu, si kweli? Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kambi mar keyo teko sitima Kenya Power bade ma Siaya okelo kanyakla jokanyo mopogore mar sumo paro ewi moko kuom okenge minyalo tiek godo kuo mar weyni kod poles mag sitima e kar chung' od bura ma Ugunja. Jatatije mar kambi no bade ma Siaya Calvin Jagongo nowacho ni kambi no oikore makare mar tiyo kanyakla gi jodak mag gwengego kod apisas mag arita mar ndheyo jogo matimo tim makamano. Kagitwak gi jopiny e gwenge mag Tingare, jatend Kenya Power oyango ni dwe achiel mokalo mwandu mag keyo teko sitima osekwal kendo moko kethi wariurego kanyakla mar mondo kik wabed ni wang'eyo joma richo matimo tij kwelo ni to wang'eyo gi to waling'. Wakwayo ni ripode oter ne local administration chief, village elders. Wach maduong' mawinjore go ka mondo nwang' chiro mag gik magikwalogi, kech wasefwenyo ni chiro nwang're mani kundwa kwindgi. Nitie jogo moko maluongo gi to gitiyo tijegi, girwako nigi stima ma Kenya Power kong'eyo. Matiende ni waya maging'ado gi giduogo giusonwa wawegi. Wan mwanyiewo polgo magimuko, wan mwanyiewo waya maging'ado, wan mwanyiewo kata kebo magigoli street light gi. Koro wawinjore wabiro bedo kod tudruok mang'eny gi jopiny kaachiel kod offices mag Kenya Power mondo wane yo mwanyalo puonjrego gi jopiny wageng' gigi kapok gitimre.
Joriemb boda e kaunti ma Migori opogore paro e kindgi giwegi kotenore kod solo mar osuru e kaunti ma Migori. Kata bed ni moko kuom joriemb boda go mawuok Suna West kod East nyoro ne obago ng'anyo ka kwedo chulo osuru ne kaunti ma Migori, joriemb boda ma Wendo to opogore kodgi e paro ka giwacho ni gin gisebedo ka gichulo osuru. George Juma nigi ler mar wachni. Mawendo Roma ne okelo kamoro achiel jotend boda mowuok e stages go mag apiko duto e subkon Mawendo. Joriemb boda ne oseyo joriemb boda mowuok East kaachiel kod mago ma sub mane ogo ng'anyo ka kwedo jomariek timo gigi mokare. Koro wadwa kwayo jogo mano wa Migori ni biro golo tola Wendo. Kwani jo Wendo donge bintie boda. Kose jogo gikia kaka ginyalo golo tonde. Wan mekwa watimo peacefully. Ka nitie problem wan go gi sub county ma Wendo to watime yo moriere. Kendo nyoge timo duto manyo ginyalo timo. Nok wanyal donjo weche gi gonyo kwanyal react kodgi. Kendo nyo gik magibiro nyake office mar sub county admin mantiere gik manyo kethi. Joriemb boda ka hotele ko jakom margi mar subkon Mawendo Benadongoro wach ni gin gidhi nyime kod solo suru kendo onge tiende mondo mag mok solo suru koro bag ng'anyo nyengo Mawendo. Kaka Awendo wan wajuogo osuru nikech osuru ema gero piny. Omiyo kik ng'ato chak binwa gi weche moko manono ni mondo kik wajuogo osuru. Wan kaka wach ne chadwa gi governor ne watieko gi governor. Ma governor noseyie timo dwachwa kaka Jawendo. Gi wach ni yande gisebedo piny kod 10 kaunti ma Migori kendo yande giwinjore e yore dongruok mopogore mamoko kuomgi osechak tim. Wadwaro mondo jowa yud ber. To ber ok yud kod koko. Ber yudo ka jubedo piny kogo mbaka. Nyo wasego mbaka gi governor nitie weche mano wacho no dhi timonwa kendo achiel kuomgi waseneno kochako timo. Koro pod wa hope mana ni gik mwadwaro timnwa. Kotimnwa we don't have any problem. Kendo mpangilio gonwa bedo piny kokalo e kuom jatelo ma en governor marwa Dr. Ochila Yako Makambogo. Ne wawinjore mwakwaye gik moko duto te mwadwaro kendo en bende noyie mondo mi otimnwa duto te mawasewinjore. Chung' ma joriemb boda gi Mawendo bire kindeno ma joriemb boda ma subcounty ma Suna West kaachiel kod Suna East to koro ramo ni ok ginyal chulo osuru ne 10 kaunti ma Migori ka giwacho ni moko kuom gigo ma gidwaro mondo piny owacho ma kaunti koro kete tim pok otimonegi. Joriemb boda e kaunti ma Migori onego chulo osuru maromo siling 50 kuom juma ka juma. Omenda ma 10 kaunti ma Migori koro dwoko piny ka wuok siling 100 ma yande ne gichulo e kinde mokalo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Bas wadhi yue moro machuok waduogo bang' dakika moko matin mondo donje weche mag tuke. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on Aviator Shabiki.com. Kwa majina naitwa Jane Wangari Dirango. Nafanya kazi shule inaitwa Dhome Boys. Mimi ni mpishi. Niliona watu wameanza kushinda kwa TV. Ndio nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikajaribu, ndio nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi nilishindwa kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu. Niache kuwa mwajiriwa sasa. So watu waendelee kucheza. Siku ya mtu ikifika atawin. Win millions in seconds. Cheza Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Wadwani mondo wajo joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bed ni oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno.
na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote. Nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Wachne mama na oduogi, nikech ang'eyo ni inibiro weya Kenya. Yawe Prince, en ang'o ma iniwacho? An ok abiro kae mondo awachni gimoro amora. Pod an gi ngima mabor, anyalo wacho to awinj gimoro amora. Omiyo an ang'e maber ahinya gimoro amora ma inikale sani. An naparo ni wakawe obed nyathiwa. Indulge in that moment. Every student doesn't get to feel pretty. Odojo weche mag tuke ni tim mar adhula mar nyiri manie bwo higni 17 Junior Starlets nodhi nyime gi orako ka giikore ne tielo mar ariyo mar manyo tiko mar World Cup e kindgi gi Uganda. Tugono idhi go Jumapili e alap manyayo. Kenya noloyo tielo mokwongo gonde 2-0 e juma mokalo e alap ma Kivumbo mane Uganda. Jatugo Joan Ogola noloyo gol mar 2, onyiso geno maduong' ni gin kod paro mar chopo e World Cup. Mi kwanza nashukuru God kunipa hii second chance ya kuwa kwa national team. Juu si rahisi kumake kwa national team. Inalingana na bidii yako na discipline. Tuke mag sikunde mag sekondari e gwenge mag Nyanza ma oting'o sikunde mawuok e kaunti ma Migori, Siaya, Kisumu, Homa Bay, Kisii kod Nyamira ochakore ayanga e sikunde jowuoyi mar St. Joseph Rapogi e kaunti ma Migori. Tukego ma oting'o mar opich agoko kata rugby, hockey, handball kod opich okapu kata basketball dhi nyime nyaka tarik 15 dweni kama ibiro yude joloch madhi chung' Nyanza e piem mar Kenya mangima national ma idhi bag kaunti ma Mombasa dwe mar 4 higa mwantiere ni. Piem mar ng'wech bende kiny chakore sikundi yawuoyi mar St. Pius Uriri e kaunti ma Migori. Yeah, I've already talked to him also. And I've told him we needed 4 benches. Yeah. Bas mane kama we chenro maro mar ang'ich welo ka Nyasaye yie to bro duogo kendo saa 3 mondo go mbaka te buch jopiny. Wabro bedo piny gi Honorable Babu Owino en jaod bura ma Embakasi East mondo winja ni to pachgi chalo nade e ODM ka ni jatend piny Kenya sani wuothe i Nairobi ka to gidhi wuotho kode koso oyo mbaka thoth. Koro saa 3 buch jopiny wando winjo pach imbe 2-3-6-0. Wabro duogo ka bang'e wantiere ka gi Belinda Phillips. Nyargi makala kaka jaloko marwan kaka pile nyinga Trevor Ombija. Janding opanga Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Wanere saa 3. Anyuola mar